Keyo, Ramogi TV, Nairobi. Pinje mopogore opogore koro lando mar bago ng'anyo pacho ka endi odiochieng' makiny tich adek tarik 12 kaka yor chwalo ng'ur ewi midhiero magikale. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya osingo mar dhi nyime kod ng'anyo mane gichako juma mokalo ka gikwedo chike manyien mag omenda, dhiro sirkal mondo ofuong ngima ne jopiny, dhiro mondo tim yiero mag commissioners mag IEBC e yo makare, yawo sava mane IEBC otiyo godo e yiero maduong' mokalo, kendo siemo sirkal ewi donjruok kod duond buche man e Azimio. Kopogore kod ng'anyo mar Azimio, joriembo mag loche, derepe nyamburko mating'o jowuoth kod jobodaboda bende ochano ng'anyo mar kwedo chike manyien maduong' mar NTSA oketo mondo gidog gitim penj kendo eka yienegi riembo e pacho kaendi. Derepe mag taksi matiyo kod lony mar mbui bende oluongo ng'anyo margi kiny onogono ka ging'ur ewi rochruok arita kendo gikwedo omenda mamalo ma ing'ado negi giwegi kembe momiyo gi lainde meg tich. Kodhi mbele gi weche manyien.